Migawo mar somo e pacho kae ndingire George Magoha ogolo chik ne tend skunde duto mondo ochiw thuolo ne jopuonjre orwakre koluwore kod chik kanisegi kendo gitwe lep lemo kaka hijab, taban kod mamoko. Koloso e kinde mabende nochopo yawo ayanga classroom moro e skund sekondar ma Oyie, Nandi County. Ngire George Magoha wacho ni ute somo mago eko mag CBC maromo 10,000 ibiro tieki ger kapok owuok e tich ayanga e pacho kaendi. Jatelo Nairobi bende ojiwo skunde mago mag ji giwegi oger ute mag somo mago eko mag CBC mondo obi okonyie neno ni jopuonjre duto mabiro donjo e grade 7 kata junior secondary obedo kod thuolo makare mar riwore kod somo makamago kochakore e chakruok mar higa manyien. Should be removed from school because of wearing a headgear, whether that headgear is a Muslim hijab or a Christian sister's attire or an Akorino turban or a Sikh turban. I'm informed that there are still a few schools that are harassing children because of the manner they dress and sometimes discriminating against them. Can we agree that the circular that was issued by the permanent secretary or the principal secretary, Dr. Julius Juan, on my instructions, and those instructions I got from His Excellency the President, therefore the policy instructions must be obeyed. We are not asking you to kindly obey them, you must obey them.